kata gi tijni. Tich ma yie laro ni chan wuoyi ma ladhe mje. Tich mag jogi miya tich moko manono gi malich. Kini magi tich magi ki. Jogi pimo wiya. Jogi pimo pacha. Kare jogi po. Go go go. Kutim tije ugo mos. Ana to ng'iya tutim. Owuok kodi. In we wuoyo ka. Dhogi. In we wuoyo. Gonwa koko bana. Gonwa koko. Iwuok sende. Neni tijni inya biro timo iwacho ang'o? Akaw ita nyisi e bese. We wuoyo. Wa. In ling kanyo. Ok aling, awuoyo. Ibo mondo waling nang'o? Lari rara cha wa ugo na koko. Sande. Jok sande Kata mora to. wuoyo. Ne wabo chwadi. Sister ni do. Iwacho ang'o iyi? Awer. Ng'eni iwacho iwacho joma. Wer wa mos, wer mos. Mos, bed mos. Neno kaka laro ni olil niseyweya ga. Akre bi kaseywe laro. Ikipim ng'iya gi ruchi no. Onge Ruchi kucha no first of all to. In iseywe ga laro iyi. Ruchi no to. Onge. Orimi dhogi In onge oingi. gima iwacho iyi. Waewe. Oingi. Ng'awa. Ng'ang'o oinga. Ng'ang'a. Ng'ang'a. Ng'ang'a tero ng'ang'o demo ne ji maka joma walo. Dani pim ng'ang'a gi wang'. Mera. Wer ka idung' adung'a ma. Kata tin tin Owuon aneno jok moluoro tich. tin tin tin. Ok waluoro tich. Yawa. Kae madung'. Nok neno gigi du. Ne kaka laro ling' ati tin tin wacho ni Onge tich. Oh, koro an ema udwa nachimnu gimoro amora. Ang'o? Eh, Ibro rito. Ineno meli modhi kacha? Warito ang'o bwana? Idhi rito Tin tin sa pok abi. wuoyo. Dong Nyasaye nomiya dhok nalosi kwani. Ochwado dhogi no iwacho ang'o? Okuoni ga gi sindan. We, we, mera. Mano lelo mane? Mang'ani tiri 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 tiri. Ng'ama wuok gi wadgi to ng'ama duoko wadgi to ng'ama control wadgi. Tuch gi kanyo. Itiyo koso itimo tij ne grogo. Rong matiyo. Tango ma kale ko pere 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 pere. pere. Ene mowuoyo mang'eny. Yani kwa wuok ka to compound onywaru. Ma dala koro nyalo wuok kaka udwaro. Ng'ato kata nyalo wacho gima dwaro. Ting ema chako. In kendo Ting, ting, ing'iyo- mara, ting, ting. ing'iyo achiel. Donge waywecho to en mochako kae. Kochako gwen ochako koso en mochako ok En. in gwen. En emochako. Ting ting iluoko sende koso ibawo gi ji. Ang'iso nya grogo no odhaw gi laro. Moro cha bo Tini iwacho ang'o ok idhaw gi sende. luoko sende. To koro kidho Yawa. koko manade? Nyaka jirani to ong'e tirire ni ji to onge kaka wuon. Ng'a wuondu na onge. An sana an around. Ok adwa koko mane ka ng'ato timo gine tir tir tir. Kiluoko sende luoki dhogi achiel man sende. Ne ma gimi ne kaka kendo chalo. Nyaka gi plastic onge. Adwa manyo gima gima achoko gi. Idwa manyo sadi? Sani sani. Wadhi oom gima achoko. Mera, imbe. Ni biro gi ma. Imbe kuma nogoli ok wang'e nikech od gwen kanyo en project wa. Kae dum. Kadung' in ing'e ni mano project wa. Kae dum. Ye! In ang'eyi maber. Kik idonj e iye kacha cha ang'e ni dhi kwalo gwen. Ng'awa? Eh, dipo kodhi gi kwalo te. Ting ting awuoyo kamano. Rege. Eh, eh. Ng'a dhi kwalo gwen? In. Grogo ne mano oseriembe jakuo gwen mano mak kanyo. Ng'a? In. Nakwalo Wuo mang'eny grago. In mano maki gi Wuo kwalo mang'eny. gwen. Kata in bende dong' in. Abiro pali gi muma. We. In jadong' nayudi kacha cha ki inyiso Don't gwen. chop. Don't ne. Bi bi bi. Nadwa miye wach maber mar Nyasaye. Nadwa Ok somo ne oting'o injili. muma. Gweno losoga. Koso To an gweno kano kating'o muma ok weche maber nie wiya. Ogudu ni kaserwako ok weno nyaka winj injili. Ok ne ok ok ochuno nyaka irwak ogudu Ne. oko kiyalo. Ok adwa koko mineno keto kanyo. Dhi Ne, kucha cho. Adwa kwe. Donj e ot gi Kata kwe. wamido wa wa wa. Eh, kasto itim kama. Yawa. Kech kayowa. Nyare gokinyi nyaka sani pok e wachiemo. Wan Donj wadak kucha cho. mwati. Wati Baba uni kanyo. Akia. Wadak mana Baba uni mwati. kanyo. Akia. Boka gomb ng'eyo. Ababa u. Dong' ina. In akeliga. Ah, ah. Project na e mae mara. Eh, Ema wan nyang'eyo. kode. Many ng'ama noketi e od gwen, many ng'ama noketi ka. Ne. Baba ugi mamu. Tera mos nene nyathini miwacho kaka wengene ongato. Omera iwacho ang'o to dhogi ne kaka dhoki nonogo. Idonjo ga gi ji. Ne mi Baba gol. e lweny. Ywa gima iyweyo. Bas Eh, okuti miacha. ne tiekino dhi. Bana Ugombi. kech kayowa. Tieko Eh, gombi. an ok ang' naom pi sani. In in e nyako in miomo pi. Iwalo gi joma Wuoyo Ne, winjo ni Roman, ting'o pi. biketna gini e ot ka. In e nyako iomo pi. Komba cha ni kanye? Kombi. Eh. Kombi. Ikelna pi modho adwa bedo e tie yien kacha cha. Ok adwa koko ne we, adwa bedo kacha ok adwa winj koko moro amora. Tere tere tere. Tere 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 koni goyo. Wuoyo mang'eny mong'eyo. Sende adek chakre okinyi. Imbe tiyo gima nokinyi. Isetimo ang'o chakre okinyi? Ero. Ah, Tiende isetimo mokata ang'o chakre kanyo. okinyi? Wuotho Akia ni miwuotho. kaka nyada, akia ni nokeli ka kaka ang'o. Wane waya Tanzania. Jago onego bed ni isomo, ikidhi jatich mara. Dakuterwa. Ai weche go ibiro somo ka piny. Ibiro somo neno kaka ichano. Mirina chapelo midhogi. Kulwa gi chieng' mane? En pi momurre. Pigno na nini naneno Lwenda ka donjo e iye. Lwenda ne miel. Ang nigad pigno. Ang nigad pigno sani. Ne. Kata iluok gi Bata ne iko Iluok chupani. iko neno kaka iluoro pi. Eh, Madam, eh, madam, nakusikia. madam. Ah, nini? Ni nini uoni niko kwenye simu jamani ni nini? Nimepotea alal matin kidogo. Alal matin. Nikuulize, ukipotea shida yangu sasa iko wapi mimi? Ah, asayi. Ah. Ang'uona ang'uona asayi nitie kamoro ma Unaniharibu, awinjo kae. unajua nilikuwa nazungumzia nini Nitie wewe? kamoro ma Unajua winjo nilikuwa yamo. naongea nini wewe kwa Asayi, simu? asayi. Ah, mimi sipendi tabia kama hizo. Asayi, mimi. asayi. Ah, Nitie kama ni nadhiye. nini jamani, mtu asizungumze kwa simu yake. Asayi, asayi. Asayi, Ah, asayi. madam. mada, kwanza mimi si madam. Mimi si madam. Kare, basi nyaka asayi. Kuna nini jamani, kuna nini? Nitie kama Ngoja nadhiye. Halo, ngoja Magi to koro nakupigia. tabu tabu namna gani gi joka mama? Kendo koro Hebu alal nikuulize kendo. unatakaje? Nadwaro dhi kamoro kae. Korgi japolo. Alafu Koro alal. ndo ukaona unizuie kuzungumza kwenye simu maana umepotea. Sasa kupotea Yawa, kwako ni dongo shida wach yangu. owach ni kata kilal to onego ipenji. In ema Alafu yudi e kwa ndara hivyo kae. mbona si unaona nazungumza kwa simu? Kare pole pole pole. Wach mathin ni isegonyo eh, ne long ya Ah, mi madam. sipendi tabia kama Dakika hizo. mathin ni. Kare pole madam pole. Wach wach maduong' niya adwa dhi korgi japolo. Weche moko chando chunya ka na ogochna kowuok e chief mar area. An Ministry of Education. Tawinjo ni nyithindo moko nitie dala kanyo ma ok dhi sikul. Koro right margi onego bed ni wang'iyo nikech sani ing'e ni nyithindo onego bed ni somo. Eh, koro sani ing'e ni awinjo ni gitiyo atiya dala kanyo ma kata sikul ok gidhi. Hiyo ni kweli. Koro adadhi mondo mi a confirm mondo kata ka sikul otamogi mondo mi kik gidhi to mondo mi wang'i kaka wanyalo tero nyithindo sikul nikech mano e haki margi. Eh, mano ing'e ni child abuse. Nakuelewa. Eh, Sasa umesema umetoka wapi vile? awuok e education maduong' Nairobi. Oh, kwenye Koro ofisi chuodho ya education. Eh, chuodho ng'eny kae, koro emomiyo abiro gi tienda. Eh, Oh. koro adwa ni itera kuno king'eyo. Sasa kusema kweli hiyo boma ina mambo kweli. Mambo Hiyo kendo. boma ina maneno mengi sana. Hiyo boma hata sielewi, sijui, sijui inakuwa kwaje na mambo mengi sana. Hata sasa hivi naelekea huko. Mi naishi kwenye hilo boma sasa. Idak e dalano. Eh, Wedondori kanyo, wedondori. Nena ang'isi niya, in pok itiyo. Ok idwa chako, ineno ma? Mi ywe nyaka mabati, adwa ng'isi idwa ywe gimoro amora nyaka lum. An bere bere sani aywecho. Ineno i? Ineno, ang'ise kaka ang'ise kaka timoga. Aywega mabati, ma ywe nyaka flower. Ineno i, mi ywe nyaka kubni, mi ywe nyaka it gweno ni. Inda kibiywegi. To dong' an, Kibiywegi, an, irita. an osegol e tijno. An tijno sani ok adwa. Don't, an tijno ok adwa sani. We ata yweyo. Ywe. Ywe mi ywe nyaka mabati mi koki. Ai, Desire. Imego koke. Ne, to gima nawacho ni, no, no, pod ichwanya. Ok, ah, ah, onyiero koda. Onyiero koda nanyisi ni lewni kik irwaki. Yawa. Ami nyaka kambi, ibukri iwe kambi dhoot. Kama mtu kama dum mara yan kama. Iwacho ni kambi dum. Dum ibiro chiewo nyathi. Ok imido chiewo ino kiko. Seno go chiewo. Wede nyathi ahinya gi tugo maber. Ogwando opugore, Dongo ogwando ma chak. ogwando. Ogwando ogwando. Chak. Opo- Chak. Eh, chak Ei. rabolo rabolo morudo rud kamae be. Midhoge mit. Nyathino chama kamada. Nyadundo kawuon gi. Amato nyadundo ma an kana tin. Mama ne nyisa ni ogwanda ne aka nyathi. To nopugno. Nopugno. Sani mati piny koro akol olal koda. But korka luwe nyiero koda. Gima asewacho ni nyathi rwak en lep kanisa. En lep ang'o? Kanisa. To koro mirwakori gogi. Koro akelo nyaka sweet yawa. Yeah. Sweetness emiya. It's not bad. Then I'm sorry. Eh? Mos ya mos kar mos. Gina ang'eyo wang'e mo gima otimo wang'e matin. Gina. Ael wang'e matin. Ah, arwak ng'eni nowacho ni gini koke oko kama onyalo yudo jams moko kaka buru ng'eny, gik moko ng'eny. Koro ok anyal elo kata wang'e matin. Ibo nene, rang ne wang'e ot. Ogwande tawinjo, ma tawinjo. Tienge chonge tawinjo, lakini modong'. To nyinge en mane? Ah, dong dong kore dong dong bonini. Isenomo koni ka. Go koko ma an akia kama nyithindo noaye. Nyakrogon gi nang'e. Moro nokel ka. Kiwuok koro wuoga kode matek seche moko. An mondo achak wuo kodi matek. Ha? Aya, kare koro iwacho nang'o? Ha? Darling, darling. Iwuondi Mucha- ka iwuondi wato gi giro beber. Ochal koda? Nyathindo chal kodi owa. To in? Dong ito ni nyadundo kawuono. To in? An okawo mana ni sweta matin. Chungane kwa ubao. ada mula ne awinja ne kama chungane matin. Chungane matin. Ah, wewe Ah, no. Surround the area. Ano ga chu. Ah, above the valley. Ba- ah. Across the Guinea. Tema ne matin. Adwa neno. Chame timo tamulo. Miya gimoro. Tamulo. Miya gimoro. Across the gwalo. Ogwalo, ogwalo, ogwalo. Koro wasewinjore ni koro aborwako lepa donge. Mm. Mm. Iseyie. Ah, ah. Idong iyie. Gimitimo gimacho mokwongo no mane adier. Ng'a oyie? Iyie. Iyie maber ni koro aborwako lewni madwaro. Then, sama koro ng'ato ok oneni kama, ing'e ni ok ber. Kendo ndiko wacho maber ni rwakruok kelo richo. To koro mae richo mane mokelo. Law maber Rwakruok abera kelo mochopo. miyo ng'ato donjo e tembe mane ok dwa. Ne kama ochopo. Inyalo rwako gi Ne ochopo nyaka e tiende. Mano e gima idwaro. mano mamano to joma neno gima sideways. Sideways. Mano Eh? waneno Sideways, look at. Nyaka ne nyathino, imiyo nyathino nindo seche te. Ok odwa neno min gi duk. Nyathino ok Koro koro wuotho duk. Eh, Ha? koro eh, ata dwa wuok mikelo ne nyathino e ting'ni. Idwa dhi kanye? Hmm? Idwa dhi kanye? Idwa dhi kanye? Onge kama idhi, onge kama idhiye. Wan gi kiche. Kiche manade? Kiche manade donge niwuoya ni dhi lemo ewi got tasa yudi kichamo matondo kaya chande. Wan gi kesa. Kiselal dweche auchiel. Kesa, kesa. Iduoga yudo yudo ka nyanyuol. Kesa. Onge o ka onge kama. Kesa idhiye. en idhi gotieno tiduogo kiny Eh, gotieno. ka ibiro dhi e kesha to an be abiro dhi mana kodi. Kuna ng'ombe zangu niliwapa mzee mwenye hiyo boma, kuna ng'ombe nilimpa. Manyiso ni okendi e dalano. Ah, ah, hujaelewa. Ngoja kwanza mimi ndo nakueleza. Hiyo nilipeleka ng'ombe kwenye hiyo boma. Kuna mzee alikuwa, kuna mme wangu sasa alikuwa nichukue. Kwa hivyo, kwa vile hatuna wazazi sisi ni yatima, nikaona niwape ng'ombe waniwekee. Sasa unajua hakuna mahali ningepeleka ng'ombe. Nikachukua hiyo boma kama boma letu sasa. Mzee nilimpa ng'ombe, mzee ni kama aliuza ng'ombe zetu. Jaduong' e dalano. Ehe. Mhm. Aliuza ng'ombe. Kuuza ng'ombe, saa hizi nasikia sijui anafanya kampeni, sijui ataka kusimamia nini nini nini. Jaduong' moro mawinjo ni dago kampen e gweng' kacha. Aha, huyo. Ouso dhogi ogogo kampen. Eh, ameuza ng'ombe zangu zote. Kila mara nikienda, hata dada yangu alikuwa anataka hizo ng'ombe ndio atumie pia kwa mambo yake mengine. Koro manyiso ni in be in kod shida e dalani. Kabisa, hata saa hizi mimi sina mahali pa kuishi, mimi saa hizi naishi kwa hilo boma. Una pali pa kuishi. Eh, naishi hapo, Koro gima nimwambie timore? nataka anipe anipe ng'ombe, asipotupa ng'ombe tutaishi hapo, atupe sisi pia atupe shamba letu tuishi hapo tujenge, ama tuishi hapo milele na milele. Anyalo konyi. Nitiere wambe mago rights monego bed ni waluwo mondo mi wang'i. Kogi ka gineno ok ginyal duoko ni mwandugi, to nitie kaka nyalo tudi gi joka women manyalo konyi mondo mi wa follow those things mondo mi iyud right mari. Iwinja maber? Nakuelewa. Eh, koro ng'e malong'o ni samoro Nyasaye manopango mondo mi warom, mondo mi anyis, anyis warom mondo mi pimna wechego. Kabisa. Koro mano wach maduong' monego bed ni mago weche mwakonyo. Koro tera kanyo mondo mi adhi awuo kodgi, ang'i kaka gitimo kate sirikal nitie, sani sirikal bade bor. Iwinja maber? Kweli. Koro mondo mi okonyi. Aha. Onge wach. Haya basi twende zetu nikuonyeshe nyumba. Mzee sijui kaa yuko lakini nimekuwa hapo ndani. Sama niwuok nokiweye. Ah, nilimuacha lakini sijui. E, maana unajua penda kutoka toka, kuna mambo mengi watu wanamtafuta hapo mara nini mara nini. Sasa Koso nyalo tomo ng'u. ah, Wadhi. hapana. Adhi kodi. Kani wayie. Irwako kando, koso irwako sok, koso irwako gik mirwako. Ni wayudo nabo orwako. Ine, magi gik ma kirwako kidonjo e kanisa, pastor can be confused. Onyalo yalo. Dada no wang' chiemo. Inyalo injili moko yalo. Ah. Ah? Ah, okay. Huyo kijana wa huyo mzee. Ah, ah, ya, ine. Ine ko kosano. Ba, wadwa la. Waduoko erokamano ikelo wuodi. Kendo kobiro seche maber. Miye teko gigo duto manotimre marach mondo ikethi. Maber mobedi, amen. Sasa wewe, mbona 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 unakuja na Okabiro okabiro kamaro boma. Atiyo gi atiyo gi jo Ministry of Education. Ah? Ah, mano ber. Koro wach Ber mokela. jopuonje jombolwa. Wach mokela ka. Eh. Ogona simu gi chief mar gweng'. Ah, ni sama ibiro kama a to ber ka wadhi e ot. Wadhi e ot. Koro wakaila gi wacho ni ikawo wacho ni wendo to wende. Wewe shida shida ni moja. Wewe mbona analeta kisirani polisi nani nani? Ot ni kanye? Ot ni kanye? Nyumba ni pana. Okay. Ne tere ot yawa. Rudi hapa. Mbona nyinyi msimame? Si una ing'eyo Kwanza ot. mzee yuko bado An gi hajaondoka. dakika matin ka alal ga. Andika. Dakika matin. Karibu. Rudi. Rukni maber. Anatimo ga. Koro ne ina in idwa dhi kuno ing'e ni mano polisi. Ha? Nyako ni ing'e ni wan gi gokgi. An ok adhi. Adwa dhi e iye. Education man. Education man, education man. An education man. Nyako ni bakora. Osetemo tembe ka mondo okaw ka gimitimo. Ok iti kodgi adwa neno. Adwa neno ng'ato koni matin. In ang'o mane ok ogo simu? Ok owach wachni chon. O, baba onge? Ang'e kuma baba nitie adier. Dakika achiel to. Ok, wadhi amany kata baba. Baba? Yes. Eh, nang'uru. To gi ne buneno ka ka mono ka welo donjo, en tich mane? Dhi rwakri rwakri ne. Welo biro maber kabisa. Rwak lepi mar Christmas. Irendri e toka ka a. Sama welo donjo, eh, eh, but mono. Tete ngino wa isre luok sende. Eh, sende giluoko sende mang'eny. Onego iluok dise ariyo kende. Ne gik miluoko rigo. Aso ang' tibiro wacho na. Eh, eh, ok kaka chako keto weche mang'eny. Yes. Hallelujah. Hebu msongee mume wako. Si kuna space hapa. In midwaga rutore ahinya gi Swahili. Idwa rutori ma ok ber. Kwanza kwanza kwanza. Hii nyumba ni yako? Tafadhali Japolo. keti chini Wacha, mgeni huyu. ngoja kwanza, ngoja kwanza. Udonjo ot maler, ok udonjo ot molil, udonjo ot ma eh eh kwang'iyo kanyo tim joote oduong'. To nitie kama wacho kabisa ne dhano nobed koda welo. Welo norwak koda mor. To seche duto mane rwak welo koda mor, welo kelo gweth. Kata ka gima ne gichamo onge, gin e we ma gibiro godo. Adwa lamo gi ndiko matin kawacho ni wuora, abiro e mbeleni gi teko modhuro, gi teko duto, abiro gi chunya duto, abiro gi herana duto, abiro gi joga duto, kata obedo ni baba onge, wuora matek madhi bedo ka, hey, Santo, oh, Agatha, Nomnitus, Andericus, Licutus, Samianus, Sabinus. Hey! Wuora aneno kinyisa ne weche pek, lakini adwa ne mapek duto mondo ilosi obed maber e happy. Amina. Amen. Wuora, Itieko. karibu sana. Asante, warwaki. Erokamano. Warwaki. Erokamano. Amosu mara. Ineno ng'ani wan gi wendo ok wadwa ni sama wan gi wendo ti Mgeni ndio huyu. koro gimo mathini ti idwa bedo ni in ena master mar ot nyaka ibedi Yawa. Eh? Chungi dhi bet kocha cha. Kama bet gi jodo chung' malo dhi bet kocha. Wendo ne mukela ka. We odhi bet dhi bet bathe kacha. Chung' malo. Bathe ka. Bet kocha. Wach mayom. Chung' malo ibet kocha. Japolo. An ka an ka gi a minute. Adhi kama chielo. Bet kocha. Adhi kama chielo. Koro. Ida pimori kodwa e kom nade ka gima in be in anyuolawa. Koro gimokela ka. Sike ka baba karibu sana. Erokamano. Gimokela ka. Iluonga ni Mr. Ojike. Ah, Mr. Ojike. Ae education level. Kendo ae board maduong' malo. Kogona simu kabiro ka. Chief ma gweng'ni nogochona mondo mi achopi. To nyathi ma nyako ni aromo go e kor wang'a yo. Kano ok ang'e dala. Koro en monyisa ni ong'e ka kendo odak kae. Otimo maber. Ok otimo maber, ok otimo maber. Nyathi ma nyako ni kik iketie wechege. En ng'ama wuotho biro abira ka. En kar dholuo ok owinji. Chako koso kendo. Ah, weri kode. En ng'ama dwa ketho. Koro wach maduong'. Nasema wewe nyamaza. Adil gi weche mag skul. Ha? Adil gi weche mag skul. Onyisa ni nitie nyithindo moko mantie dala ka. Nyithindo go nitie. To nyithindo gi ok dhi sikul. Kiwacho sikul napa nikech baba wadwa chung'. Hapa no ubiro ng'iyo papers gi ka ok becho. Baba wang'e dwa chung' koso papers gi ok ber. Ok babau, abire wach nyithindo. Nyithindo gi awinjo ni nyaka ne kel ka gitiyo atiya, akalo gi ka gitiyo oko ka. Iwinjo, koso maneno gi magi jotich. Ma ok jotich, jotich mana. Magi nyithindo. Tin gi grogon ya. Warm up, warm up. Not warm up, kawuono en tich adi? Nyithindo gero buk. Kawuono ing'e ni odiochieng' skul. Nyithindo gero buk. Wanyisi gima ok Gero buk, gisomo kanye? Ai, kata ot ka buk gigo mok ineno ka gigo buk e mesa ka. Nyithindo ok dhiga e Buk skul. mage mak e mesa Watoto ka. wanasoma wapi? Nyithindo go nitie ot ka a. Watoto Nyithindo go chiemo. wanasoma wapi? Aneno neno gi nyathi achiel ni. Nyathine pok ochako kata wuotho. Nyithindo go baro wiye e ot ka. Ng'amo Gichiemo. ng'amo keto gi ng'amo keto gi giti. Nyasirati. Ha? Nyasirati, ma ok mbakani. Ng'amo keto gi mondo giti. Asayi. Ma ok mbakani, waluore. Ma mbaka wa gi ja education. Ing'e ja education? Ministry of Education. My friend. Interior My Education. friend. Security Education. Cool down, cool down. Cool down. Cool down. Iwinjo. In ma winjo wachni. In ema winjo wachni. Iwinjo. Nyithindo gi opong'o ot ka, nyithindo gi ok chiem, nyithindo gi baro wiye, an nyathina pod tin. Iwinjo. Nyithindo gi ok dhiga e skul. Koro ang'o momiyo ariemb nyithindo gi dhi Ng'ama skul? oketo gi gi tich. Ng'ama oketo gi. To ok jodala ka ema oketogi gi tich. Jodala ka. Achiel kuom gi en japolo. Wuog ka. Ata antima. Nyathino. An oega madhi. Ata ye. An oega madhi an anyonya. Luongna nyithindo. Ha? Luongna nyithindo. Grogon. We mondi. Ah, pok aluongi nang'o? Grogon. Mnaitwa jamani. Ne Nyasirati, wuog ka dhi kuma idhiye. An oega madhi. Wuog oko. Ah, ah. Grogon na nani yule? Kendo adwa wacho ni Tintin. gima achiel. Nyithindogo Tintin, ingieni njooni. Ineno ma ineno ma ma chiemo chiemo Unaona chiemo. ndio. Hawaendi shule. Kuja kujeni mkae hapa. Napuonji ni moso japuonj nang'o? Across the the mikono hap. Mikono juu, mikono juu. Ne meno kike kimoso japuonj. Mikono juu, mikono juu. Sema hi teacher. Hi teacher. How are you teacher? How are you We teacher? are good teacher. We are We are good learning well teacher. We are not learning well. We are not- Come sit, come sit. Nyithindo e kisomo. We are not learning well. Beduka. Nyithindo e kisomo. Beduka. Koro ineno ma ineno ma ma en wuode. Eh? Ma wuod japolo. Mano biro go ma anapowa gipoya mana gibiro gi To ma nyathini. to machielo ma Mae, wamore ni. ma en wuod wuon dalani, en nyar wuon dalani. Matemata kia. Temnea. Ha? Nyasirati. Ang'o dero mana ng'ani gima timre ka? Nyasirati. My question is Ndiko wach maber niya. Ah, Rudho ndiko wach. ro kata ma Omondi. Nyasaye ok nyal teto ng'ato ka ji odhi e Koro court, my friend. okiwa wuo, ajadolo, ndiko wach maber ni rudho wach, ok nokol konyo. Tero wach mos. Lweny kosebedo tidhi mos, Nyasirati. Bedi ng'ama muonyo mirima. Idhi Okay. wuonjo dhogi. What is your name? Griffin. Ang'o matimo? Griffin. I am Grogon. You are Grogon. We mondi. And you? Ting ting. Ting ting. And that Full is your- name, that full is your name. name. Penje gi kisungu. Nyithindo go riek mabith. Full name. Nyithindo magera gi Huyu English. hajajielewa. Mwanzo huyu, mwanzo Nyingi huyu full name hajielewi. Nyingi full. Sijui amekuwa Ting kuaje. ting aweno. Ting ting aweno. Full And you? name. Full name, full name, full name. Yawa nyithindo gi chalo Ajui. mapuodho. Dholuo mokia, dholuo mokia. Baba, so your name full, full, full. Ajui jina lake huyu. Nyingi en ng'a? Akia. But ma is not our property. Udhi ga school. Ma ok marwa. No, ok Ok wadhi udhi ga school na. Ang'o momiyo ok idhi school? Nyochoge makoni to ne ok en kae manowinjo bed nabiro e skul to keta e kar gwen nang'i. That is the bad thing. And you? Andika, andika, umesahau kuandika. Mano tich mana Na record hizo vitu hapa. Katambe mago tich mano tich mana timo mar rito gweno koro ka ng'ani nobiro Owacho ni wan wakwalo gwen koro an nogola e tich. Ija Mondo aseti oketie skul. kuo ikwelo gwen Eh, titero. eh. Idhi uso oko. Yes. Mano tich mane ne ka. Yes. And you? Mimi wao wameniweka hapa hivi mimi kisalindo nini nyumba na compound. Sasa Itiyo tij ot. Itiyo tij ot. Kaka nyathi mathin ni. Sama nokeli noyudo kija klas adi? mimi Mm. nilikuwa mtu wa class 4. Hata ujui. Class 4. Koro gima timore, iwinja. Gima timore. Japolo gima timore. Ah, Ling' aling'a pi gima timore. Gik sama wuoyi kodi ni. Nying osedhi malo. Nying osedhi malo. Minyalo kata maku sa asaya. Ana Minyalo maku onge. sa asaya. Ana Ere onge. kaka unyalo keto nyithindo gi gi tich kamae? Wape nyithindo. Wagoch ne jogi. Bas, kabisa, kabisa hivyo. Iwinjo minister, jatelo wangu kata kore. Piga simu, piga Eh, simu. ba- Piga simu, dalili imekasirika Grogi, ikae kae. Eh, Yes, yes. The money. En ang'o mikasirika Wewe kae? nani Nyashirati, Wewe. sizungumzi na wewe, mimi nazungumza na huyu. Ili nikono na midomo Wewe, kegeti, naomba. usalo soka. Wachana na Wewe. mimi kabisa. Wewe, naomba. Wayie. Wacha hii hii sasa baba. Ukikura donge family isu. Eh, akwa jomoko makoro gin family mo. Naomba uwache sisi. Japolo Nyashirati enda kwa nyumba. Naenda Enda kwa nyumba. Naenda Hii ni kufanya. business Ineno, ya. jaja Ah, hii. An gima Adipali. Adikonyago ka. Kinya kawo nyithindo gi tete miter kumutero. Eh, Ateri nyithindo. Watoto waende shule waende kusoma. Mondo Koro gima timore. mondo dichuogi ni Gima ondiki Ah, kata kik igo jatich. simu. Gima timo wagoch ne joga Ah, mondo kik obi igo- mondo wadhi gi nyithindogi mondo mi okaw jogi mondo Ah, odhi ah, kodgi. we simu. Eh. We ago simu. Ah, Nyashirati. Wuok oko. An awuok te mang'o. Wuok. Gima iwacho na bado awinjo. Dhiyo. An an part of the Wuok oko. of the- Ma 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 ang'oni? Ma ichuora koro Tere kaka ibiro oriembi. riemba nade? Ere kaka oriembi. Nyieke, To ma nyiego. nyathini. Nyiege. Ma nyathi mane obiro go mane obiro Nyieke. no amoro. In ere Eh? mari? An mana eri ating'o. Eh? Yeah. Nyathi moko Chungi. nyaka wuoth weni Chungi. koda. Chungi dhiyo. Chung malo. Nyathi, nyathi. Oh, dhiyo e nyathi kuchocho. Dhi kuche. Eh, lakini mimi pia si ndio Hello? mimi. Ah, eh, hello. Eh, Baba. eh, Wamosi. Werigo lo mondi. Hello. Wachna ne wach moriere. Grogi grogi. Yeah, yeah. Yeah. Ya ya. Yeah. Ana ah. Good Wachna wach morning moriere. teacher. Good morning. Japuonj. Ne, stop, stop, Kodonjo stop. nyithindo dhi school. Japuonj kodonjo. Eh, class. Eh, To to moso. Bed ane wa. ka, bed ane ka, bed ane ka matin. Koro japolo, Eh. adwa ni umiya wach moriere. Adwa ni nyithindo gi dhi sikul nikech mondo mi wane cha future margi. Gima temo wacho, Eh. wego simu. Sima weyo. Piny be nyotek. Corona nyodi. Mhm. Eh, kata koyaw piny kamano. Eh, ma to wuoda. Be Ma wuodi. noonge. Ochal Corona omiyo kodi. okelnago. Ochal kodi. Ma to ok mara. Ma nyathi babawa. Ma be ok property mara. Ma in jakanye. Jakocha. Baba nokeli ka nang'o? Nowinjo be nadhi skul. To nowacho ni mamu nang'o? Nowacho ni jodalu noteri kanye? Ko nini skul. Taso ka itimo ang'o? Kae noketa nadhi gwen. Ang'o mimanya ka wuoda kar ng'iyo Ere babau? Koma wuoda kar ng'iyo gwen. Ere Matemo babau? wacho ni baba babawa eh nyo dhi wuoth matin. Nyodhi wuoth. Eh. Nyise ni aduogo kar ka chieng' Friday. Eh, Friday. Friday. Eh. Ma kayudo ka nyithindo gi pok odhi sikul. Ba dong udhi ga sikul? No, kwa Ah, No, no, Riambo. no. Baba kanyo Ah, ah, to gine sikul ema ok ging'e maber. Ah, Manyien to opogore gi sikul mane Koso abiya kawu katero Ah, sikul. ah. Yes. Sawa, Yes. sawa. Nyithindo kapok utero sikul, abiro biro kawo katero gi sikul mondo mi uno umak mondo dhiye. Ah, eh, eh, eh. Yeah. Aneno kuda walo gi ngima Ah, nyithindo to gi. mag mag to werigo, mag Eh, to. ya. nyaka Eh, baba. goro go Manyiso wuona. ni ing'e gima ing'e gima dhi. Ing'e gima endelea. Gin ji ariyo. Baba wacho kik imaki Mhm. nikech en jayalo, ma jayalo. Eh, ema jatuolo. Dak Owach gifanye ga niya, choko sadaka. Kata ibed mana jadolo machal nade, to rights nyaka iluw. Eh. Dong rach be dong oluwoga. We have right for education. Ting, ting. Chuno Iwinja? nyaka idhi skul. Ting ting. Koro adwa ni udhi sikul. Yes. Kiny oteru sikul ma kik lew. Friday aduogo ka. Eh. Iwinja? Yes. Ma kokalo Erokamano. to Kitu ni soko wamako kidogo. japolo. Ah, ah. Gi wuon gi te. Ah, yeah. Iwinja? Eh, an adhi. Choko sadaka. Eh, Ichop maber. Onge wach. Namba ni an go e roho. Eh, Adhi orne kamano. gimoro e simu. Onge Eh, wach. kinde, eh, eh, roho. Onge wach. Kanisa Awuok mabiro- achwanyora. Next- Aluori aluora nikech ijadolo. Mwalimu, wach. mwalimu. Eh. Eh, wacho ni iluonge ni ticha ng'awa? Eh, Tich Ojike. Ojike. Eh. Erokamano. Ma ichop maber. Onge wach. Eh. Erokamano. Onge wach. Aya. Thank you. Aya, tich- Ana onge. Dwer ka. Kaa, kochongi piny. Kaa kila mtu hapa. Angalia mlango. Sasa iko uchungi ti pa itete. Bede, duri. Ina na kilika. Ah, Ni bilo no. Oh. Yeah. ah, ah. Dio. Dio obgwen. Ne tente. Dong an milorona pi. Iselorona pi ka baba ka onge to kodi yesende. Toka hapa. Toka ndika. Toka ndika. Toka nje. Bibi. In bina bina. Ina ya my son. Ing'e nyathi ma nyo biro e kar gwen ni. Odwa bagowa gi program. Koro gwen gi mondo oriembe mondo mondo ing'e kaka iwargo kar gino. Golo kok oneni. Komaki kik iluonge. No, you, I mean, ok anyal. Ah! Ok anyal luongo. Sama idhi wadhi kimako gwen gwen onge. Baba kabiro ne gwen olalo lalo lalo lalo. To en. To en. Komaki kik itim ang'o? Kik aluong nyingi. Chieng' cha iluongo nyinga. Chieng' Koro kichak iluongo nyinga, Ah, nyingi ok puonja. koluongi ok ni jakuo, wakawo gigwa. Mago gik ba hey, yes. Piyo Our piyo- property. Ito piyo piyo gigi. Yes. Ba ba ba. Yawa. Eh, but kik ichak iwacho, aneno kikonya ka in i support. Yes. Ok inyal dhi e jela baba. Gragi gragi. Yeah, yeah. Yes. Yeah. Miya gine moko Na ya na miyo. tumwacha pok wamielo. Bane. Moro mwawito ka tiendwa nicha. Koro sani nana we tienda ka nyathini dhi kuma idhiye. Dhi tugo amna pim ka nyamodhi. Eh, kaka. So, tena be moro owada. Ibiro neno, udwa go dil go pare ibiro maka, un mudwa dhi. Te.